ma otime gwenge mag alwora mar Gor Kenya ne jatend piny William Ruto dhi nyime kod limbe mare masawa mar Kenya, limbe ma odonjo odiechieng' mar adek kawuono. Jatend piny kawuono ne ochako kod timo romo kod wakeyini mawuok e kar chung' od bura ma Madera e kaunti ma Nyeri, ma en korgi mane en jalupne Rigathi Gachagua. Romono manobagi e kar jota dundo mar jatend piny Masagana ne en mar chiwo luor ne Anne Wanjiku Mumbushi kaluwore kod tije ka bende jatend piny okoni obiro medo dhi nyime kod siro oganda mawuok masawa mar Kenya kendo rito osiep mosebedogo kod gwego kuom maloyo higni 20. Jatend piny kawuono limo counties ma Nyandarua kod Murang'a. Na mimi naomba nyinyi kina mama, kila mmoja wenu mjiandikishe. Si ndio? Kila mmoja wenu mjiandikishe. Na usingoje kuwa mgonjwa ndio ujiandikishe, hapana. Unajiandikisha mapema. Sawa sawa? Kwanza wacha niulize nyinyi wangapi wamejiandikisha hapa kwa maneno ya SHA? Ala. Yaani mko chonjo kiasi hiyo? Ala, mko rada juu sana. So, ile kazi sasa tutafanya hapa katikati ni kuhakikisha ya kwamba hii mambo ya SHA inafanya kazi kwa manufaa ya kuhakikisha kwamba hakuna Mkenya anauza shamba yake ama ng'ombe zake ati kwenda kulipa bili ya hospitali. Tunataka tufanye hii kazi kwa pamoja. Si ndio jameni? Si namna hiyo?